watimo mos ahinya ne familia ma wedegi nyotho e ng'anyo mar Sabasaba. Riwruoge mag jochiw thieth e pacho ka endi obwogo golo jogegi e osiptende kinde ng'anyo kaponi piny owacho ok ochwalo obila mag chiwo arita e ute thieth duto ahinya to mag piny owacho. Gine gilose kar thieth ma Kitengela sub-county ma giywak ni ng'anyo manyoro nyoweyo jochiw thieth mag osiptandno kod hinyruok bang' jonjore monjogi kendo ketho mwandu ma nengogi pok oyangi nyaka sani. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Nyoe en lweny ma okel bang' jatuo mano Brian Kimutai malekore ni ogo kod risasi ochwale kar thieth ma Kitengela sub-county. Jong'anyo ma olokore jonjore okelo lweny kod jochiw thieth kendo olokore ng'wech maka kod kacha, ketho mwandu kendo keto ngima jochiw thieth kamarach. Jowa nobedo attacked kuonde ma gitiye e osiptende ma gichiwe thieth kama onego beni jok mohinyore ringo bire, kama onego beni jathieth ok mul, onge piny mangima, kama ne jathieth osegoye, kama ne jathieth osema, kama ne jathieth osetam donjo tich, kama ne jathieth igoyo kamutiye, pok notimore. Jochiw thieth gi kokalo kuom riwruogegi onyiso ich wang' kod jong'anyogo magikoni nyaka e kinde mag monjgo pod ne gireso ngimagi kaka jochiw thieth to ne ok odewogi kata matin. Mokwongo manyokwongo go angum moturo kiyo kacha nyo yudo hinyruok e bade no ero motere theater. Seche manyo tere theater no nyo yudo gimoluongo ni shock manyo chuno ni nyaka mede remo. Jogena manyo ni tich nyo loso negi ojana no remo to jowete ne biro to go joga go gi kidi. Seche go to ng'atgi ni eri ojana ni ngima ne nie kinda kuru gasumbi. Nyaka sani gibwogo ni ok gibichopo e ute thieth e kinde ng'anyo poni piny owacho ok bichwalo obila mondo miyo migi arita makare. Tutakuwepo kazini iwapo basi watatangaza mgomo mwingine ambao wanasema utakuwa peaceful lakini una end up kuwa violent na watu wanapoteza maisha. Hiyo haiwezekani katika nchi ambayo ina sheria zake. By the next time there will be demonstrations and we do not have armed police security manning our hospitals and especially in the hotspots, we are going to ask our members to withdraw. Kopogore kod ndalo ng'anyo kende, riwruogegi mag jochiw thieth duto mapachoka dwaro mondo mi oket obila kinde duto marito ute thieth ka gikoni kata e diere ma ok mag ng'anyo giseyudo monj maketo ngimagi kamarach. Judith Omondi, Ramogi TV.